Kwae tuke mag chan ni jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni nitiere johala moko magin achudhe mawuondo jopiny ka uso negi rech mani kod kwiri maricho. E limbe mare e kaunti ma Nakuru, Murkomen wacho ni nonro oseyango ni gin ma iluwe nam ma Nakuru kendo bang'e iterogi nyaka Kisumo motelo ni duokogi kendo mana Nakuru ka mondo usgi e tok chik. Sirkal osiemo johalago ni idhi kawnegi okang' mar chik. Which is being also supported by big men with refrigerated cold rooms here, together with lorries that come to carry that fish. Our security team in a multi-agency approach, working together with KWS, must deal a final blow in this illegal fishing, and I'm glad that technology is being applied by KWS. Familia mar jalup ruoth ma sub-location ma Otimo